mane mae hingo arwakini machiegni bedo koda ka anyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango tantiere kae kod jatatije mano mawuok Kenya Cultural Center mabende nitiere karkae kae lok tich margi nitiere buo Nairobi gi apisi mopogore mantiere okwako piny Kenya jal mabende nitiere godo en wuod Luo mabende jatatije mano e bad migaon mabende odiochieng' ma kawuono obedo kakwago kod mbaka wawinja nere kaka kitwa kod timbe wanyalo bedo ka irito e gwenge ma opogore gi yore ma opogore koro odiochieng' ma kawuono nitiere kae kod Michael Pundo mabende odhi bedo godo odiochieng' ma kawuono achiel kachiel karwake ni machiegni mos oganda kendo mos okona ne oganda ni en to lony mare ga pis moting'o ere kaka odiochieng' ma kama bende chalo Michael ayore kendo machiegni erokamano ahinya Cleo arwako Ramogi duto e twak ma kawuono kendo wadwa winjo ni to Utamaduni Day ni en ang'o to sie Utamaduni Day en chieng' mohingi ne jo Kenya duto mondo wapar kitwa gi timbewa kendo mondo wahingi kuma waseaye kaka oganda mar jo Kenya kaluwore gi ang'o gini ma wasingo kaka jo Kenya maluwore gi kaka wadak, kaka wawuotho, kaka wachiemo, gund gik moko te manyalo bedo ni gin kit oganda. Koro miyo chieng' ma kawuono en chieng' mwaparo kendo wa celebrate kitwa gi timbewa. Erokamano ahinya. Ing'eni en apis mabende sebedo kata e thuolo mano mar higni 4 bende e thuolo duto ka en kata kaka jatatije kata CEO mano mar Kenya Cultural Center. Gin gik mage mapono ni seno kata ka lokruok ma kama nitiere e kinde mokalo odiochieng' ma kawuono ne en mano miwacho ni en Moi Day mane piny Kenya ne dhialo kendo ne hingo kata ka chiwo rapar odiochieng' no mane jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi mabende osenindo nokawo apis mare kaka jatend piny Kenya mar ariyo mano bang' ka jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta bende ne osewewa maniga mar 1978 e higano podi kanyo kochopo kanyo dwe mar 10 tarik 10 mane odiochieng' mane Moi bende koro nodonje telo kamano bende osebedo kacha e kinde moro malach koro kachopo e katiba manyien koro winjo kanyo ka koro nyasi ma kama bende koro ikwacho kanyo ni onge lokruok mano mawuok Moi Day nitiere moro bende mano donjo diere kanyo thuolo moro matin uno Duma Day ma kawuono bende koro kelo pogruok en ang'o manyalo bedo ni nokelo paro ni mano mar bedo kod Utamaduni Day ma koro odiochieng' ma kawuono pod wamedo hingo kwa singo kabisa Moi Day kwa chako celebrate nyasi mar Moi Day kwa tinda yenya ne ntie gimoro ni 10 years of Nyayo era mane kama celebration mar Moi Day no chakore but obedo kamano nyaka koro ker owuok e tich to Utamaduni Day e higa mar 2020 ne ntiere paro ma sirikal ne nigo mondo jo Kenya ohing chieng' moro achiel ma ji nyalo bede to paro kendo celebrate utamaduni marwa. Mokwongo nolieke nobet tarik 26 mar Desemba. To kendo nwaikore malich mondo wa celebrate chieng'no to noyud kamano ok ne nyalore nikech ikruok maber ne pod onge. Omiyo nogole tarik 26 mar Desemba manilieko no nyalo bede. Kendo nobedo ndalo moko matin ma ne onge gimitime e wach Utamaduni Day. Ae paro nowuok ka court order moro nogol ni koro nyaka wa celebrate Moi Day machon no. To noloke ni Huduma Day nikech Moi kane pod ngima to kose retire owe tich to ne oneno ni ber mondo chieng' mane ji celebrate kaka Moi Day ni obed chieng' ma ji hingo paro kaka inyalo tiyo ne jopiny maniluongo ni service day. Koro miyo mokwongo nopar ni kare chieng'no koro okete mondo obed Huduma Day. Ai bang'e ne paro mar Utamaduni Day chako duogo
kendo koro sirikal noneno ni berne koro mondo waket chieng' mar huduma dini ema koro bed chieng' mar rapar mar kitwa gi timbewa. Emomiyo kaluwore gi mano, jatend tayo tije mag sirikal maluongo ni Head of Public Service nyocha ogolo barua mondo koro chieng' ma kawuono obed chieng' ma jo Kenya paro kitwa gi timbewa. Kendo mane gima oganda moko penjore en lokruok ma kama. Koro en adier ni huduma day to ne odiochieng' mane nitie. Utamaduni day bende ne nitie mano odiochieng' moro mopogore. To kata kamano ne ka nyalruok mare kata wacho ni kaka inyalo time e kindego nok en moro manyalo bedo ni itayo e yo moro makare. Nyaka sani be nyawacho ni en odiochieng' ma jo Kenya bende ong'eyo kendo winjo e yo moro makare. Koso chenro ma kama gino bende itimo kata motelo mano mondo mi kitwa kod timbewa bende wanene kaka gitimore e counties mamoko. En mapoko miye pek machalo gi kama mag Labor Day, mag Madaraka, kama gintiere mag Mashujaa. En moro ma wacho ni en mana mandem ji ok winj liet mare kama intiere. Kuma dieri jo Kenya pok ohingo chieng'ni kaka chieng' machalo kaka Madaraka Day kata Labor Day. To nikech onyien to bende en gima nyien mikelo ne jopiny mondo jopiny chak para nena kaka wanyalo bedo ni celebrate utamaduni marwa. To waparo ni kabro bedo ni ndalo dhi mbele to obro bedo ni koro jopiny ong'eye maber kendo en git ma jopiny bro bedo ni gombo mondo chopi nikech en chieng' ma koro ji biro kanyakla. Ok ni jo Kenya ok celebrate utamaduni nikech king'iyo program mar Bomas en ji oa kuonde mopogore e Kenya mangima. Regions aboro mag Kenya ntiere ji mogwel moa kuonde gote. To en ni ogendini mopogore e Kenya ka gin gi chienge mopogore magi celebrate utamaduni maggi mwaluongo ni cultural festivals. Kama koro wadhi mbele kani gidhi bedo mang'eny ahinya cultural festivals go nikech jo oganda mag jo Kenya gi dhoudi maggi nigi chieng' mopogore magi gihinge kendo gi celebrate cultures gi. Koro kaka sirikal ntiere mpango mondo okel celebrations mopogore gi kamoro achiel mondo ji otim rapar mar kitwa gi timbewa kamoro achiel. Koro yudo ka ji moa e kuonde aboro mag Kenya kendo gwenge aboro, regions aboro mag Kenya gi chokore kamoro achiel to miyo jo Kenya paro kendo bedo gi tudruok makende ne gi ogendini mopogore gi maggi. Mano emomiyo waparo ni kwa dhi mbele chieng'ni bro bedo koro ma ji nyalo hingo kendo gombo mondo gi celebrate. En gimoro ma oganda rito kendo nyalo wacho ni ponono magi timore ga kuonde mage. Mano kuom ranyisi gilemo ma imako mano ma jatatije mano ka bad migawo mochung' ne weche go mag rito kendo mag nyayo kido kod timbe ma oganda mopogore ma jo Kenya e gwenge ma Kaluo kuom ranyisi. Oganda wa kakoro penjore ni kitwa kod timbe wagi gin to gin moko ma okan ga kanye, moko kane buge, moko kane wacho ni kuonde mopogore gin kuonde machalo nade ma ponono jo wanyalo rito mondo mi ane kata nyisruok machalo kamagi nikech gin moko kinde wacho magitimore ponono jok ma wuok e gwenge ma Homabay poko neno kata weche go mago mag cultural events moko mantie to gintiere wano kata mag jo Abasuba katimore Etienam kacha ne wakelo gi achiel Ramogi ka gima thoth kama gitimore magi ikano gi kuonde mani. Cleo gimonego wang'e ni kitwa gi timbewa okan kalore gi wuoth marwa. Dongere luonge ni intangible cultural heritage. En kido mo kinyal mako bo kinyal keto kamoro.
to wa preserve gi kaluwore gi miende story kata gigo molos gi lwedo mopa kaka mago. To wayudo ni e gwenge mag joluo ntiere festivals mang'eny kata waluongo ni nyasi ma jowa oseiko mondo onyis ogendniwa kaka nwadak. Ei Luoka ndalo moko ne ntiere festival moro mane timore Kisumu ni Piny Luo. Nyocha yako timore Homa Bay Piny Luo Cultural Festival. Mano moriwo joluo ma e counties ma ang'wen mag Luo. To kopogre mano, gwenge matindo mag joluo nigi festivals maggi. Inyalo yudo ka moro nitiere Gabondo matimore Gabondo e dho nam, kendo moko bende nitiere kaka ing'eyo matimore ne Josuba, though mano tok mar joluo. Koro kaka Rusinga Cultural Festival mago be nitiere, to gi mang'eny matimore mostly iyudo ka gin ka moko matango kata kit chiemo opogore. Aburo nyisi gima en, but koro iyudo ka gweng' nigi margi. Now, sama waiko cultural festival, wadwa ng'e ni to ang'o gini monego wanyisi ei nyasi no ma achiel puonjo oganda, mar ariyo moro oganda, to kendo rito kit oganda. Achiel gin miende mag oganda, mwaluongo ni cultural dances. Miel ka miel nigi maana mare, ok tho miel amiela. Ibo yudo ka ntie miel mar Ramogi, ntie miel mar Dodo, ntiere miel mar Bodi. Ko yudo ka miel nigi gima otimo. Magi mine moko bende ma poroni ng'egi. mar dudu ang'e maber, moko diga moko biketo go walo kama gintie kacha mopogore. Nitiere Dodo, nitiere Ramogi bwang'eyo mar chuo kendgi, to nitiere Bodi mag mon madongo. To nitie peke bende ma mon mediere ma miel gi peke. Koro gin miende mopogore. To iyudo ka koro jomatindo manok nyal ng'eyo ni miende go nitie, kobire festival to ng'eyo ni kare magi miende mag Luo. Ei festival ka bende nitiere sigendni, and iyudo ka inyalo nyis sigana mar kit piny kaka joluo nodak. Sigana gi bende puonjo ji kopogore gi miyo ji mor, to gipuonjo ji kaka kit dak mar dhano. To iye ka bende iyudo ka kama ji ohero ahinya to koro thum. E nyasi gi wachiwo nafas ne jothumbe wa mondo omor ogandawa. Now, adwa miyi yo machielo, en ni sama nyasi timore to nitiere ohala madhi mbele e iyo nyasi go. Koro wayudo ka jathum kobiro go thum e festival to nyaka tang' ne chule. Otiyo gi talent mare mondo oyud go pesa. Koro nyasi gi bende achiel kuom yo ma jogewa man gi talent yudo gondo yor yuto. Ma bende wawacho ni mano bende olingana gi kaka sirikal skoro dware sani. Ni ng'ata man gi talent mare onego bed ni oyude yo moro ma onya yudo go gimoro matin monya dak go. Kendo koro makela e piny machielo ma bende